Obila okwayo joriembo mondo bed motang' e kinde magiriembo kendo giluw chike mag apaya. Joyce Oduor, Ramogi TV. Jatend duond bura ma DCP Rigathi Gachagua oyango ni jatend piny William Ruto ne dwaro mondo ochiwne asoya mondo askeche mag Ingeresa ma idendo kaka Joni ma osebedo katiegore kambi jolweny ma Batuk mantiere Nanyuki mondo med bedo e pacho ka. Magino wacho e kinde romo manobagi gi jopiny e kaunti ma Nanyuki komedo sayo jotelo mawuok e gwenge mag Masawa matiyo machiegni gi piny owacho ni gin andhoga kendo jopiny kik bi yiergi e yiero maduong' mabiro. Nanyuki oye! Ne en romo mane jatend duond bura ma DCP Rigathi Gachagua obago gi jopiny e kaunti ma Nanyuki. E romoni, Gachagua pod medo biwo seyo ne jatend piny William Ruto matiyo marach kod apise kulieko ni jatend piny ne dwaro asoya mondo askeche mag Ingereza mosebedo katiegore kambi jolweny ma Ingereza mantie Nanyuki mondo med bedo pacho kae. Huyu Kasongo alikuwa ameitisha hongo kwa hao askari ati ndio waendelea kukaa hapa. Wazungu wakakataa, walitaka kwenda Tanzania. Nikajua hiyo wazungu wakienda tauni yetu ya Nanyuki itakufa kibiashara. Nikaingilia hiyo maneno. Sasa wazungu wameambiwa wakae ndio biashara yetu iendelee. Gachagua bendo sayo jotelo mag Masawa matiyo machiegni gi sirikal ni gin andhoga kokwayo jopiny mondo obi oyier jotelo mabiro chung' kod otiko ma DCP e kaunti ma Nanyuki e yiero maduong' mabiro. Kuna mtu anaitwa Derito Moreithi. Alikuwa gavana hapa. Amechukuliwa na Kasongo. Amefanywa chairman wa KRA. Ameambiwa na Kasongo atesa wa Kikuyu, atesa wa Meru na Waembu, afunge biashara zao. Na huyu Moreithi ni msaliti. Anauza sisi kwa Kasongo, anaangaisha jamii yetu. Asiwahi pewa kiti yoyote katika kaunti ya Laikipia. Mama anaitwa Jane Kagiri, ni msaliti ya jamii yetu, ni mtu ya Kasongo, anakaanga na Kasongo, ni rafiki ya Kasongo. Huyu Jane Kagiri aende nyumbani. Huyu mjumbe anaitwa Sara Korere asikuja kupata kura yoyote hapa katika jamii ya Kikuyu. Gachagua manoten kod jotelo mopogore opogore bendo makamen kod jaod bura ma Laikipia East Mwangi Kiunjuri mowacho ni en jandhoga ne oganda jomasawa. Msaliti wa jamii yetu ambaye anatuuza kwa Kasongo, ambaye anahujumu wa Kikuyu, ambaye amehangaisha wa Kikuyu ni huyu msaliti Mwangi wa Kiunjuri, msaliti wa jamii yetu. Kiunjuri aende asiende? Huyu Mwangi Kiunjuri aliuza jamii yetu kwa Kasongo, akapewa tenda ya kusupply vikingi ya stima ya shilingi bilioni 1, akauza jamii yetu bilioni 1 kwa Kasongo. Hiyo pesa Mwangi Kiunjuri umepata inatosha wewe. I am announcing today the permanent retirement of Mwangi Kiunjuri from politics here in Laikipia. Eromo mare mokwongo e gala moro jaod bura ma Ol Kalou Sami Douglas Kamau bendo seyo piny owacho kaluwore gi kit campaign manoneno e yiero madundo ma Ol Kalou. Higa achiel motedo ne yiero maduong' mabiro, jotelogo bendo seyo jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen magiwacho ni nokoso rito ombulu ka jopiny oseluto ombuchgi. Wewe Murkomen, unasema ati hakuna kulinda kura. Wacha tukuambie, wewe umewezwa na security. Sisi tutajilinda na tulinde kura zetu. Na hakuna mahali utatupeleka. Wewe ndio utafuata Kasongo, wewe naye Sugoi. Kapod wantiere weche mag siasa en jalup jatend piny Kithure Kindiki otelo ne nyasi mar rwako